Moko kuom jonyuol e gwenge ma Kitengela e kaunti ma Kajiado onyiso luoro margi ewi kaka nyithindo ma gini piny imedo rwaki e grube majendeke ma kwanyo kod uso chumbe madongo dongo. Jonyuol go eko koro lieko ni grup moro Kitengela kono osebedo katiyo kod nyithindo e weche mag kuo, ka thothgi wacho ni nyithindgi oringo kawuok pacho kendo riwore gi grubno ka gikwayo obila mondo donji e wachno ma bende omiyo nyithindo weyo sikul. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Lit mar nyathi min mare ema winjo. Elizabeth Nafula sani nigi paro mathoth. Kuom thuolo moheo jumbe ariyo pok oneno nyathine ma jahigni 12. Owacho ni nyathino nowuok skul moringo kendo weyo lepe mag skul kod bugene, to nyaka sani okia kama nyathine nitiere. Sasa huyu mtoto nilikuwa na issue, alianza kutoenda shule, na wakati nilijaribu kufuatilia nikapata alikuwa amechukuliwa na vijana wa Gaza. On Tuesday tarehe 10 aliamuka akaniambia anaenda kujisaidia na hakuwahi rudi. Miyono manigi nyithinda dek wacho ni mano ken mokwongo ma nyathine no ringo kowuok pacho. Olero ni nyathino osebedo ka wuotho kod grup moro mar jomaundu e gwengego mag Kitengela, ka grupno osebedo ka tiyo kod nyithindo e weche mag kuo. Huwa wanachukuliwa na vijana wakubwa na kwanza huwa wanaanza kuwapeleka PS. Sasa hiyo kwenda PS ndio baadaye wanawafundisha ukitaka kupata pesa yako utakuwa unaenda kuchemba. Kuchemba ni kurokota scrap, chuma. Na sasa kuna siku nimepata na master key. Hiyo kifunguu walikuwa ameenda kuiba mahali Yukos. Katobedo ni osebedo kogoyo lipote tesendo bila ma Kitengela, owacho ni obila poko kaondamo mora mora, gino makoro weye kokia kama onyalo chako manye nyathine no majagreda uchiela. Sasa sijui kama wanangoja wapatikane mahali wameenda kuiba, vile wao wanaenda kuiba, polisi waitwe wapige risasi ndio niambiwe hii ndio evidence nitiwe maiti, ama wanataka evidence gani? Na hii ni kikundi yao askari wanajua, kwa sababu ni watoto. Hata wakinyang'anya mtu simu ukienda kuripoti unaambiwa ngoja tutafanya tracking, hakuna. Ondamo machuo kende ko wuok kanyo waromo gi Rael Paul manyathine majahigni 14 bende noriwore kod grubno. Kata kamano negibedo johawi magiyude. Alipotea Monday saa 7. Sasa saa 9 ya Tuesday ndio nimekuja kupata. Na nimepata akiwa amebeba scrap. Wachore ni nyithindo mantiere kind higni 7 nyaka 15 medo riwore kod kweth moro mar jomaundu, gino makelo luoro mang'eny ne jonyuol ma Kitengela. Hata nikipigiwa simu nyumbani mzazi wangu, kama leo amenipigia simu anasema shule zikifungwa anataka kuona pengine wajukuu wake, sijui nitamwambia nini. Serikali achukue watua, afuatilie hao watoto wa mabangi juu. Hiyo ndiyo anaweza saidia wazazi. Watoto wengi anapotea, na anapotea kwa hiyo njia. Unajua wanaweza potea hivyo, kumbe watu wamejiingiza kwa ujambazi, hiyo ukaidi, so hiyo si poa. Ne waloso kod komanda marobila Maisinya, to kata kamano onyiso wani poko winjo bura mora mora ewi grubno mar jomaundu kosingo mar timo nonro. Joyce Oduor, Ramogi TV.